to biro siro budget. Ka wadhi nyime en ni kweth jong'anyo mopogore opogore nowuok oko kar romb gi kaunti ma Kisumu. Nakuru mar kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024 ka gidwaro mondo jood bura owit oko chik mar omendano. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, jong'anyogo mathoth gi ne orwako lepro tenge ka oting'o andika mopogore makwedo wach paro mar chik iko omenda ma 2024-2025 ne ochako wuoth ka ging'anyo mamuol are Kondele nyaka e chuny boma ma Kisumu ka giluorore kod wende mopogore opogore mar ywago ochumi. Moko kuomgi ne lak gi chongegi manyiso ni giol kod pek mar ngima. Ka moko to ne kwayo mondo Zakayo olor piny kaka yorno mar duoko osuru piny. Ng'anyo makamano mabende thothne ne itimo e yo mamuol, kata kamano ne oweyo ka thoth dukni ne olor. Kata yore mag wuoth bende ne ong'ikore. Jong'anyogo mathoth gin rowere maluongore ni Gen Z ne okwedo paro mar chiki komenda kata finance bill ma 2024-2025 e yo machalo kamae. Kikukal finance bill no, wan kaka jopiny wabro wuok oko to wadhi make sure ni onge ng'ata ng'ata wano kwa luoro tear gas. Onge ng'ata ng'ata mabro ketho mwandu ng'ato. Wadhi make sure ni parliament oko pass bill no. To kagitemo passe to wabro occupy parliament mondo wakwa election manyien chakre Tuesday mabiro. Jatend piny temo ng'isowa ni okonego bed ni nyiminewa kata minewa kata mon ma wadak ge udigi okonego bed ni dhi e ria. Sani koro kelnwa gimiluongo nang'owa pam diapers. Ok anyal tiyo gi diapers nikech sani omed nengo. To mane manyicha miyowa tich mayot mondo mi watim ang'owa kik wanyiew napkins e chiro. Napkins onge. An adagi kenda chung motegno maka ponono gi kalo gino ok abiye. Wane manwa yiero uto wane manwa miyo uteko. To koro kudwa pusa gimwa ng'isou nudwa kura gi bundi okuti gi wiu. Parliamentarians, we are watching you. We are the people who elected you and you are failing us. Hatutangoja Yesu akuje ambie Zakayo ashuke. Zakayo hashuke. Ni sisi ndio tutamwambia ashuke. We have the power. Kata obedo ni ng'anyo makamano mane otelie kod kweth mochung' ne kedo ne ratich oganda to ne itimo e yo mamuol. Apoya nono kweth machielo ne odonjo ma okikore igi kochomo tesend obila ma Kisumu Central kendo chako kwenyo obila ni gidwaro iro malungo wang'. Okang' makamano ne omiyo obila ochako keyogi kod iro malungo wang' mane gidwaro no. Karakruok makamano ne ochuo weyo ka nyidendi ariyo kod dichuo achiel ohinyore ma oring godo kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi. E kaunti ma Nakuru, ng'anyo makamano ne odhi nyime chakre lap mar Railways kochomo Kenyatta Avenue e alwora ma Shabab. Ng'anyo kuom seche auchiel, obila ne ochako rakore kod jong'anyo mane odino apaya ma Nakuru Nairobi e kinde mane ging'anyo mar kwedo paro mar chiki komenda ma 2024-2025. The taxes are too high. Our lives already are unbearable. Like now, I'm done with school. I'm done with school at Tigaton. There are no jobs. No one is even willing to employ. Those who are already employed are being overtaxed. Personally, as a medical doctor in waiting, I'm against this bill because just recently we're on the road fighting for our rights as the young doctors, and right now we've seen in the bill they're proposing to exclude our internship money, all of it from the budgetary process. Jong'anyo osiemo wang' jood bura mondo ne ni oluto mbulu ma wito oko paro mar chiki komenda ma 2024-2025 kaluwore kod nengo ngima mamedo ridore pachoka. Nono to pod gibiro wuok oko mar kwedo wach finance bill no e okang' mamalo ponono gi puodhe ka jong'anyo ma Kisumu oyango mar wuok oko juma manyien chieng' tich ariyo kama Nakuru to owacho ni wuok odiochieng' makiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.